mar human rights violations. Report nu mulo weche mag pok mag mwandu. Kamano ni natural resources benefits. Kamano. Ang'o ma omulo hihi nikech aparo ni ka bende achiel kuom gik ma japiny kata janeno mar Ramogi TV nyalo gombo ng'eyo ni to mwandu mipogogi gin ang'o gini? Gin weche mag tije, gin mwandu mayudore e kor gwenge, ere kaka ma dhi kelo lokruok mane udwaro kokalo 10 point agenda. Kamano. Jo Migori, kane wabiro Migori, there's a team that was coming from Nyatike. Apa nitie gold mine moro Nyatike donge? Yes, yes. Gi jo Kwale gi jo Taveta. Kenya one mineral rich. To was minerals gi osebedo ka bedo exploited gi mabwenyenye jomoko manigi pesa makoseyudo license mar extraction mar minerals to gibire community to ring fence those mining areas to gikawo minerals go to ogilu chik mar miyo jo locals manie area no, for example tije mag mining kata benefits accruing from ginene magiyudo from golo minerals go e ground ke minerals go gin mekwa. Koro wa recommend jopiny ywak ni in areas that are mineral rich, nikech for example in kidak e dho wath in jasuna ndi jomoko modak e dho wath maluwo rech. Yes. Gin gigolo rech to gidhi uso mane mineral gi economic activity margi. Nitie joma ni agricultural rich areas, jopur magin gichiego cham to gizo cham e chiro. Nitie jo Kenya magin gichieg cham gin gilu rech, gin gigolo mana minerals e ground mago e kuma giyude kuma ginyalo konyore gi joggi. Tiyudo ka ji exploit gi minerals gi ndi joma kawo gi to gidhi uso loka kata kumoro nono joma ne nitie areas go ok benefit. Koro we are recommending to fast track the natural resources benefit sharing bill to provide a legal framework for equitable distribution of revenues from natural resources among the national governments, county governments and local communities. Mondo mi artisanal miners, ilonge artisanal miners, joma mine gine gilwete ke ka. Yes. Ka ina bimbo, ka ndiri kuonde moko ka mula. Kuonde mang'eny manigi ginene mula, ka joma koma mine ginene gi. Yes. Wawacho ni ng'at mora mora mabiro timo mineral extraction e gwengewa ma Kenya ka. Winjre uru maber. Nikech nitiere bill my currently is before the Senate. The Senate has already passed it. National Assembly ma pod ochunge. Wadwaro ni jopiny oyude ber mit mar bedo gi minerals da kad gwenge gi. Right. Katek to giwinjre gi jo Kenya go, gi jo county governments go, mondo mi giwinjre gi jopiny kaka ginyalo share resources gi equitably mondo kik bede koko. Odong dweche matin kende